biro ma wadhi godo e kind thuolo mar higa achiel Alice. Chik mar omenda makama osuru mabedi dwa juogi en mar finance year 2023-24 manyiso ni kind thuolo mar higa achiel. Higa mabiro bende wabiro bedo gi finance bill machielo manyien ma bende osuru mabende biro juogi bende biro bedo king'eyo kata kidwoko gi chien kata oyo donge. Achak mana kodi Kenneth ote ma bende donjo mana kidi nyalo duoko moko kuomgi kapok awinjo pachu mogik donge. Koro aneno ka ng'eny jowinjo wacho ni giseng'iyogo en chik koro wang' watimo ang'o. Gima ne CPO wacho maber ni ka iseyie to in gofuki kata ka e odi nyaka koro ing'e ni kanyo chamo msara 20,000 kata 100,000 kata 180,000 kaka ne wawacho cha to nitiere gik madhi duoko osachi no piny makoro nyaka idhi dogi go budget mondo odonji mondo oromre gi makoro yudo nikech sirikal nenore ni dhi kawo kaka waneno kwanogi sirikal dhi kawo mang'eny. Ng'eni gigo osuru gi seche moko ji neno kama na ming'adi cha ni mana mong'adi no nie mang'eny to ka koro ng'eyo gik moko kaka VAT mokete mauta ni ma ka wang' kinyiewo mkati to kanyo gikawe, kinyiewo maembe to kanyo gikawe, kinyiewo kibrit sirikal dhi kawo pesa mang'eny kuom miloso e dwe kata in ng'at manie biashara kata in ng'at mondiki. Omiyo nyaka koro idog chien e ot igo budget ka ing'eyo ni bech gik moko dwa dhi malo to msara michuli be dwa dok piny ka in ja biashara to minwang'o odhiambo be dhi dok piny mondo koro nyaka budget no obed budget ma chalore gi kaka idhi yuto. Koro en mana tweyo kanda kaka ji wacho ni nyaka watweyo kanda e gima sirikal dwaro ni mondo nyaka watweyo kanda nyaka walos budget nyaka koro wati gi omenda makare kik wati godo tieko kwachano donge. Aparo no kinde machielo be nyaka